Tuke mag golf mokelo kanyakla nyithindo matindo kendo ng'ere kaka Junior Golf Foundation's US Kids Local Tour nochakore ayanga lap ma Vetlab Sporrts Club kama jotugo maromo 162 nochako tukegi maigani. Amelia Sheik nobedo gi tugo maber season manyien bang' loyo kidieny mar nyithindo manyiri ma hikgi nie kind 13 gi 14. Amelia noyudo points 86. Kasfia Nesbit gi Yolanda Yu notieko e thuolo mar 2 gi 3 kaluwore. E kidieny mar nyithindo ma yawuowi e kind higni 13 gi 14, Yuvraj Rajput nobedo jaloch bang' yudo points 79. Surav Soni kaachiel gi Justin Gira notieko e thuolo mar 2 gi 3. Jotugo biro yudo yor mar jumbe 2 ka pok gi yoro e tielo mar Limuru Country Club. The first 2 tournaments are going to be slow, and then the kids are going to ramp up. The one thing I like about it, we had 162 players, which is a good turnout for our first tournament. The course is playing hard. It has been raining, El Nino, so the roughs are really rough. And a lot of the juniors who haven't been practicing a lot are really struggling with the rough conditions. But, you know, we anticipate an even better year than we had last year. Kumachelo team Maramani Cyclists moting'o jotugo